kana somo kata mana dwaro momiyo ni piny Kenya samoro wagolo kaka ngano, mchele, kinde mamoko kawuok e pinje maoko. Nanno ka gwacho ni kuom ranyisi ngano mabende koro ni ng'anyone ni piny Kenya production ach ni ma enene na ranyisi ni gunia ken mar kilo 90 mar ngano. Piny Kenya ka samoro jopur magwa use nengo mar siling 6,000 ma enene na ranyisi. To ko bedo imported kowuok e pinje maoko gi import gi siling 4,000. Ngala ineno koro mapogruok nitiere. Koro mane mosebedo ohinga to gima piny owacho bende kia ni nyaka production nyaka keti. Nikech kini dhi imported tons tiwe kata mana ka jopiny nitiere koda midhiero aparo ni mano ken gima kare. Taparo ni gima ne gwalose. Kuom ranyisi nyaka rom gajuang kimondo okinyi kata mana buore Nairobi ka. Nitiere chiro moro machiegni gi Railways Terminal mongere kaka Modhorwa. Kimondo ing'eno olemo gi ni kitungu wuok mana e pinje maoko. Tanzania. Tabiro e piny Kenya. Te giwuodhi e border idhi yudo. Kitungu e kin mamoko nyanya gini to wan gi lope mane gweni wapuro. Lila ni nyalo kata na paro Kisumo wapuro nyaka Pamba. Ang'o mano timore. Sani wantiere gi EPZ mang'eni wa export lewni kawuok piny Kenya ka tiere pinje, but is it enough? Nikech pod wantiere gi mtumba mabende pod warwako e pachoka. Samoro paro mamoko mabende nyalo somo. Apani gima timore Sharon ni waonge mikakati kata waonge ni gik moketo makare manyalo miyo wa support in terms of frameworks, in terms of kata policies manyalo support lwasi makare mar mondo ji industries kata iloka textile industries magi teno dhi mo gore piny. Koro ere kaka onyalo revive gi kata gima mheshimiwa we mar framework mar export mar chai. Gimomiyo chai okonyal loso kae ma kata Nigeria yudi. Ang'o miyo Nigeria kawo mana chai koa loka machielo. Tiende ni waonge framework, waonge policies manyalo support magite. Bilateral agreements sama indiko gi ka ng'ama design bilateral agreements gi gin joma chal nade, be gin joma nigi paro mar duoko Kenya malo koso gino keto ofise kama ka gimaki. Koro kata agreements sama bedo signed sama iloso gi mano ka waziri gi design joma ge mantiere kai advisors gi gin joma chalo nade. Koro adieri makende en ni onego bendi koro weche mag just assigning people roles kama kagima office go nyaka ng'eni joma imiyo tijegi begi understand tijegi go ng'ama koro end gima tek ma we have to really soul search kaka a country mondo wang'eni be wan kama kare kech adieri makende ok ni benwa depende country machalo Uganda ni ma support economy marwa mano gima ok ni kare mawambe walogi kada mnagi chal mar uchumi ok nyal kata compare. Koro gima nyalo wacho en ni bilateral agreements gi joma gi sign gi chal nade, ang'o magi what are the contents mage mane iye kanyo, joma gi mamedo waparo mago bende is important mondo eka wanyalo bedo gi frameworks makare, wanyalo bedo gi policies makare manyalo support our country. No, we will never move from where we